Penj laktar ko kalera mugi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wagoye mbaka. Wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa Kisumu kendo wendo wa daktari wantiere e studio ka. Okadhi ketho kinde kata matin. Amiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olony e weche mage kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano Ruth. Go erokamano kuom luonga kendo program mar penj laktar. Gi nyinga an iluonga ni Dr. Mamondai. An wuod Siaya County dala mar Sakwa Kapiyo. Tij lony an daktari kendo an daktari mabero kata miluongo ni General Surgeon e boma ma Kisumu kendo apuonjo University mar Uzima e boma ma Kisumu. Erokamano. Amor mokalo mar bedo kodi e penj laktar modiechieng' ma kawuono kendo ang'eni dich kata kamano ni biro mondo mwabed kod chendo ni ok wakawe yoro ye mwa appreciate. Daktari adwani mondo mwagoye mbaka kotenore kod wach mar inguinal hernia. Jomoko bende luonge ni inguinal hernia. Kata kamano daher mondo mwachaka neni to hernia en ang'o kapok wadhi piny wang'e inguinal hernia? Hernia mano e gi dho wagunda en thuolo ma nyimbich mantie e iye, obed nyimbich madongo kata nyimbich matindo ma yudo thuolo e fuond mar dhano ma ok onego bed makare. Koro ma inguinal hernia en sama koro nyimbich madongo kata nyimbich matindo oyudo thuolo e chik mar ng'ama dichuo kata ng'ama dhako, obed nyathi kata obed ng'ama duong', ema koro waluongo ni inguinal hernia. Ma enena hernia mana koro kumobede ema koro dhi loko nyinge kapo ni owuok machielo to nobedo hernia machielo to nikech owuok e chiek ema koro waluongo ni inguinal hernia. Onyalo bedo kuom ng'ama miyo, onyalo bedo kuom ng'ama wuoro, onyalo bedo kuom nyithindo kata kuom jodongo. Ong'eny marom nade Dr. Mam? Kinde masani sama wane e clinic waneno jotuo ong'eny. Anyalo wacho ni ka clinic ma nyithindo maneno jobero kata surgeons achiel kuom adek kuom nyithindo mabiro nigi tuo mar kata nigi condition mar inguinal hernia. Kuom joma chuo waneno gi joma rowere matiyo tije matek kaka mayua mkokoteni kata mantie mjengo. Waneno gi joma bende koro ikioso gwaro manigi tuo mar prostate momedore kata benign prostate hypertrophy. Koro mago e kuonde mwaneno tuo mar inguinal hernia. Kuom mine bende wanyalo neno mine ma yach, moko wasoneno mine ma yach niwach koro ntie pek ma koro gin go sama giting'o nyathi. Mano be nyalo timre ma gibed gi hernia e chiegi. Ma kotenore kod kaka ipimonwa ni nenore ni pressure kata pek mar tich ma ng'ato tiyo nyalo keto ng'ato thuolo mamalo mar bedo kod inguinal hernia. Awinjo kimulo kacha jogo matiyo tije mapek kaka samoro ywa mkokoteni gi msike mang'eny. In ng'ama miyo mapek tiende ni pressure kata pek moro omedore e ika Wacho ni jogo matiyo tije kaka mag mjengo. To kuom nyithindo to thothne ang'o mathoro kele kuom nyithindo? Kuom nyithindo sama nyathi nyuolo kindego mana nyathi mawuoyi ahinya tiyudo ni kuma duong' nitie kata kuma sama duong' ridore niwach duong' ridore koa ich kadhi nyaka kuma entie. Tiyudo ni nitie nafas moweyo to nitie gima waluongo ni sak ma owuothogo. Sama tamoro ni sak ni dinore, onego bed ni odinore ka nyathi osechopo kata dweche 6 kadhi higa 1. Yudo kuom nyithindo moko sak ni ok timang'o, ok dinore. Koro hernia no yudo thuolo mar kalo. Kaka wanyalo neno e picha kae, ineno ni nyimbich matindo kuma picha machiegni kodi no, nyimbich matindo onego bed ni ogeng'ore, ok chop kuma duong' mar ng'ato nitie. To inyalo yudo ni ka nitie nafas ma pod nitie miluongo ni hernia, to onyalo chopo nyaka e duong' kata kuma waluongo ni scrotum. Samoro ok onyal chopo e scrotum kaka mara mantie machiegni, picha mantie machiegni koda ni, lakini ibro neno kokuot kore chiek. Koro kuom nyithindo, ng'eny gi gin nyithindo ma samoro nyuol kapok ndalo gi ochopo kata waluongo ni premature children. Samoro nyalo bedo gi nyithindo moko ma samoro beda gi hernia to pok watimang'o, pok wayudo lony momiyo nyathi moro nyalo bedo go gi nyathi moro ok nyal bedo go. E seche mane wachako kae ni pimonwa kacha ni samoro jogo matiyo tije matek, nyithindo tipimonwa maler mokalo ni samoro kamonego bed ni dinore e nyimbich kanyo ok odinore. Koro ang' no chiw thuolo mondo nyimbich otimre nade oridre piny. Onyalo chopo e duong'ne scrotum kata ok onyal chopo kaka waneno malo kocha, ma bende ibro nyisowa gimomiyo samoro nyalo timore kama
to thothne nyithindo ma iwacho ni onyuol ka ndalogi pok ochopo. Ma nyiso ni fuoni nene pok ogerore maber, ma nyiso ni chandruok nitiere kuom nyathini. To kopogore kod inguinal hernia, chandruoge mage ma kendo nyithindo gi nyalo bedo godo? Onyalo bedo gi hernia kama chielo koso? Nyithindo gi ng'eny samoro nyalo bedo gi hernia mar inguinal, asto ginyalo bedo nyaka gi hernia mar pend. Yudo nyathi bende nigi hernia ei pende kanyo, niwach mane kuma nafas mar chiemo madhi koa e min sama en e ich bedo. Koro nyithindo mang'eny ma premature wayudo gi hernia mar inguinal, to wayudo gi hernia mar umbilical. To kawuono to kwawacho mar inguinal, mane wayudo gi nyithindo ma premature mang'eny. Moko bende timre atima kuom nyithindo moko ma bende onyuol e seche makare, lakini koro pok wafwenyo gimomiyo nyathini nyalo bedo gi hernia to moro otimango ok bedgo. Wadok kuom jomadongo nikech wadwa ni mondo mi wang'e kendo wawinj gini malach makang'o chopo seche mwang'e complications kata ka ponono ni okothiedh ng'ato gi hernia ni to en ang'o manyalo time. Jogo matiyo tije mopogore opogore kaka tije mapek mag majengo, samoro iting'o gik mapek kod weche makamano, miyo mantiere kod ich, wamula ne gima timore e dende momiyo ang' nyimbich yudo thuolo makal nyaka scrotum kata magigi malo kamoro kanyo. Erokamano Ruth. Gima timore ni sama ntie pek kata sama ntie pressure e bund ich, gino ma geng'o nyimbich matindo kata gimi waluonge ni peritoneum, ibro yudo ka koro fuondegi kata muscles mantie abdomen chako bedo mayom kata chako bedo weak, gibedo mayom. Kaka isobedo mayom to koro thuolo nwang'ore kata thuolo yudore, asto koro katimango hernia koro bedo. Gima nyaka wach ni kuom jomachuo, gimomiyo ng'eny kuom jomachuo niwach nitie nafas mawuok e duong' mar jomachuo miluongo ni hernia orifice, kata kuma nafas mane Nyasaye ochweyo, kuma koro spermatic cord gi gik moko kale. Koro ibro yudo ka pressure medore kanyo, to thuolo no kata nafas no koro medore. To ka nafas cho medore, koro miyo thuolo mar nyombich matindo kata nyidhimbich madongo timango donjo kanya, to koro lokre obedo hernia. Koro emomiyo mano matimore. Kuom joma miyo, niwach ng'enyne obedo kuom joma yach, pek mar nyathi. Wach ni miyo nigi nyathi ma kata kila dek. Ka pek no ntie e chiek, koro nafas bende ntie. Kata mar mine kata ka nafas matin, lakini pek cha koro medo nafas no bedo maduong', alafu koro nyimbich matindo yudo thuolo marang'o mar pusruok mondo bed hernia. Ma nyimbich matindo gi gina gik moikore ma koyudo nafas matin to kanyo wuok oridore arida. Ka oyudo nafas mopusorego to oridore, niwach ok en gima okudore kamoro, en gima koro wuotho kata gima luongo ni mobile, en gima osiko wuotho e bund ich. Emomiyo koro chiemo nego bed, niwach kapare ka den gimoro ridore ma koro ok sudi, dwa bedo ni koro chiemo ok ridre maber. Gima wacho kanya kwa Ramogi Ajwang' en inguinal hernia, en nyimbich koyudo thuolo moridore nyaka e chiek. E chiek wabro keto picha mar dhano kano mondo mi ine ni chiek en kama nade. Maka ponono ni neno ka nyimbich ridore kanyo tibro ng'eyo ni mano en inguinal hernia ma Dr. Omamo wuoye odiechieng' ma kawuono. Koro kinyalo ng'iyo mae, ibro yudo ni chiek mar dhano ntie kapok ichopo e tielo, to gi kuma ich ntie e diere kanyo. To kinyalo neno kako ndike ni hernia, picha mantie machiegni koda ni nyalo neno ni pien nigi oko, nyimbich matindo nigi iye, alafu ntie nafas ma kuma koro ogeng'o go ka ibro yudo ni kanye ma koro ntie nafas ma koro golo to bedo ni ntie hernia. Koro mano ntie space kata nafas, alafu koro kowuok oko to koro hernia bedo. Gima kendo nyaka wach ni ntie hernia ni bende medre kuom jogo ma fuolo ahinya, jogo man gi tuoche kaka mag asthma, jogo ma tiyo kata tije mag ting'o chuma kata gym, alafu jogo ma kendo nigi bor mang'eny kata joma luongo ni obese kata overweight, mano bende ginyalo bedo gi tuo mar hernia. Wang'eyo kacha jogo mantiere koda honda, wang'eyo kacha jogo matiyo tije matek, nyithindo monyuol ka ndalogi podi, mine mapek, magi major cause mar hernia ni en ang'o? Magi duto te. Hernia mar inguinal ng'enyne oneno kuom nyithindo matindo, kaka naso ng'isi ni moko inyuolo premature, moko bende wayudo gi kuom rowerni mating'o tije mapek, to kendo wayudo gi kuom jogo man gi pressure mang'eny, wach ni kata jok man gi shida mar olo pi, kaka
e kinde gi jodongo joma osokalo higni kata 70 ma ng'ato nigi shida mar olo pi, iyudo ka koro hernia bende timang'o medore niwach sama odhi ochukore cha to koro hernia yudo nafas mar kalo. Daktari daher mondo mi pimna nikech waseneno kacha gima timore en nyombich moyudo thuolo to ridore nyaka chiek ng'ato, onyalo timore ne ng'ato ang'ata kotenore kod gimomiyo onyalo timore kuom ng'ato. Hernia ni inguinal ni en serious machal nade? Pono no timore kako timore ni. En severe kata pek ne chal nade? Erokamano Ruth. Pek mar inguinal hernia ni ng'enyne waneno sama koro ng'ato biro ka osohinyre ahinya. Lakini ka ing'iyo kindegi iyudo ni kata ka idhi e hospital tiyudo ni ji mang'eny nigi inguinal hernia. To ng'enygi niwach en gima gineno jok moko sani koro ibro yudo ni kata otemo duoke to odok. Jok moko koro wacho ni oyo ma nyalo bedo en chira odhi mondo sare. Jok moko nyalo wacho ni en mano kido mar dalawa. But ng'enyne ni sama gibiro ma ng'ato koro neno ni en serious to ng'enyne obiro ka en gi complications ma wabro wacho ka wabochako pimo kwadhi mbele. Ma en chira madalawa, oire, osare kata otemo duoko. Tiende ni ka ng'ato neno gimoro kokuote chieke ma en hernia ni, nitiere thuolo ma ng'ato nyalo duoke godo kende? Onyalo ga dok kende, lakini kaka daktari ipimo ne ji ni gibed ni githo duoko kende. Kendgi niwach samoro inyalo temo duoke to moko, to komoko to nyalo chako kelo chandruok moko mang'eny kaka rem, ng'ok. Ibro yudo ka koro inyalo kata yudo koro ka nyimbich nyalo chako bedo loko kido ma kendo timang'o ma kendo tho, asto mano koro bro bedo gi complication maduong' moingo kuma nwantie. Kapok wadhi e yweyo nyakora Mugia Jwang'a, magi gin pichni mag inguinal hernia ma bende wawuoyo odiechieng' ma kawuono. En chiek kuom ng'ama miyo kata kuom ng'ama dichuo ma okuot tiende ni nyimbich ema owuok. Kaeto kacha iwacho kacha ni indirect inguinal hernia. Seche ma en indirect kamano tiende nang'o daktari? Koro joma chuo ng'enyne wan gi kidenya ariyo. Nitie indirect gi direct. Mae ng'enyne wayudo mana sama itimo bero eme sama wasoyawe eka wanyalo neno pogruok mar indirect gi direct hernia. Kata sama watimo ultrasound scan. But ng'enyne waneno sama wabero nitie kaka e book nitie kaka opime ni indirect hernia chal kama, direct hernia chal kama. Lakini gi ng'enyne indirect inguinal hernia ema ng'eny mothoro moingo direct hernia. Direct hernia watho yudo kuom joma mine gi jogo ma osoti kata joma chur kata joma wach ni joma timo gima pek, joma nigi pressure. Indirect hernia ni ng'enyne gin jogo kata rowere ma kata nyithindo ma nonego bedni iloso negi hernia chon to ok negi timang'o, ok nolosgi. Koro pod hernia no yudo thuolo kaka nwapimo kaka nwachako cha. Yeno mondo mwakaw yweyo en penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Omamo ema wantiere godo e studio wang'yo inguinal hernia. En hernia kata nyimbich maridore to wuok nyaka chiek ng'ato. Gik mopogore opogore manyalo kele ng'eny mokalo kaka daktari opimonwa. Kidieny mar ariyo, seche ma itemo duoke kendi itemo timang'o. Seche ma idhi mondo mi osar nigo ang'o manyalo timore ka to ponono ni nene okang' mane monego beni ka kik idhi mabor kik isude. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Okonyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro.
sigana ganwe. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An naseche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wacho nwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka Ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Romani Ninja the Entertainer wajo maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental. Wawacho ni kete manaka. Ticha Beach ka Ticha Beach, saa 4 otieno. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewa batieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Beach ba foto Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One was gore no opposition. One wada gore no opposition 50 years. Mae okiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Inguinal hernia. Ridruok mar ombich nyaka chiek. Otimore kuom nyithindo ma ok onyuol ka ndalogi pok oromo, ma bende waseng'iyo gigo manyalo timore konyuol nyathi ka ndalone podi. Inguinal hernia en achiel kuomgi. Ting'o msike mapek, ahonda mang'eny, chukruok, mine mapek kod weche ma kamago nyalo kelo chandruok mar inguinal hernia. Daktari kane pok wadhi e yweyo ne wamulo kata weche mag temo dwoko inguinal hernia kendi. Samoro bende ni wacho ni onyalo dok kende. Jomoko bende wacho ni nyalo temo mondo miyo sar. Ni nitie gimoro mokuot modwa ni mondo miyo sar, mondo miyo bi ogol. Rach timo gik makamagi nyalo bedang'o kata chandruok madhi luore kapono ni ng'ato timo manyalo bedo mane. Erokamano Ruth. Kaka no wacho jogo ma samoro temo duoko gi. Gimi nyalo timre ni samoro nyalo temo duoke to moko. Niwach nafas mane waneno cha nafas cha oken nafas maduong'. Ibro yudo ni samoro koridore. Ibro yudo ka nafas mantie kata miluongo ni inguinal canal. Ibro yudo ka nafas no koro tin. To samo otinno to iteme to otudore mokalo kaka onego bed ni otudore. Ibro yudo ni nyombich koro ok yud remo. Ibro yudo ni koro ok oyud muya kata oxygen. To ka gima ok yud remo to ok yud oxygen, ochako tho. Magi nyalo kelo ne jatuo gima luongo ni bacteria infection kata sepsis. Nyalo kelo ne jatuo rem mang'eny kabisa. Nyalo miyo jatuo chako ng'ok niwach koro nyimbichi matindo osotudore iye kanyo koro chako ng'ok. Magi nyalo dhi ma koro nyimbich matindo gi medo matho. To ka gisotho
to koro mano bedo infection e ngimane te. To koro kata ka en bero mano onego bed ni baro tiloso kaka wabro pimo. Koro en baro ma koro nyaka wagol nyimbich, water jatuo e thieth obed e osiptal kuom ndalo mathoth mohewo. Nitie jogo masaro, to ing'e ni samoro inyalo saro to ibro yudo ni nyimbich ni samoro ochiegni gi pien. To iyudo ka ng'ato ok sare maber, to kong'ado to kalo kata matin mochope ang'o mochope nyimbich. To koro chako chopo nyimbich to chako neno ka chilo mantie kata oko chako neno. Jatuo no kendo chako bedo gi shida moko. Mar adek wacho ni jogo ma samoro nyalo weyo ni gini samoro nena mar anyuolawa. Gisiko giweya onge gima gitimo. Ibro yudo ni ka chopo kanyo koro nafas ma onego bed ni ne tin miloso cha osiko bedo maduong'. Ma koro bero mano onego bed ni watimo ka ni timo ni kapod itin, koro itimo ni kiduong'. Koro kendo ka ng'ato osebedo ng'ama duong' kibaro en gi complications mang'eny moingo ng'ama tin. Erokamano. Gin gik moko onego bed ni watemo timo dala. Ni temo saro, ni gimoro kuot e chieki, itemo saro. Ma anyalo bedo inguinal hernia. Kisare, inyalo po kisaro pien michopo nyaka nyimbich. Ma bende apani kanyo gada onego bed ni chiko ichigi maber. Wantiere ga kod timoro ma bende wathoro wang'o gik moko gi pi maliet. Kwaneno gimoro kokuot to wathoro wang'o gi pi maliet. Mulna kama tin dok. Mano to poka paso winjo joma time to ok onyal konyo. Gima samoro ji dwa timo gi pi maliet sama gima ng'ato tiyo gi pi maliet to pi maliet duoko kata nyimbich piny to oyudo pusruok kendo dok e iye. But mano ok thieth. Gimoro kendo aseneno ka ji thoro timo ni imuonyo chak kata chai miluongo ni inguinal tea. Inguinal tea no bende ok timang'o ok konyo niwach ka nafas no pod nitie, nafas no chai ok nyal timang'o ok nyal duoko. Koro mae nafas mar nyiso jowa oganda wa ni ka gintie gi nyathi ibed gi in miyo man gi age tin gi shida ni wakwayo mondo idhi ne daktari. To kata ka ok otim bero lakini ibro yudo nafas mar winjo wach maber mokalo kuom mopogre gi kaka jok moko nyalo pimo ni e dala kata e gweng'. Ilero na maber mokalo. To seche mwago mbaka ni benda temo ng'iyo kata temo winjo ranyisi ma ka ng'ato neno dede to nyalo chich ni tiere kod inguinal hernia, kata kineno kuom nyathi to nyalo chich ni tiere kod inguinal hernia, kata ino wuona inyalo nene kuom wach ni wacho ni nyalo bedo ni ma en inguinal hernia. Kuom ranyisi chiek mokuot nyalo bedo ni nyimbicho pusore mowuok kanyo. Iwacho ni wakacha ni rem kabukuot ni bende nyalo bedo ranyisi ni ng'ato nitiere kod inguinal hernia. Awinjo kacha kimulo weche mag ng'ok ka achiel kod chuny masik ting'ore. Manyiso ni nyimbich moro sedhi mogajore koro chiemo dwa ni mondo mi oduog malo kinde duto te. Kopogore kod mago ranyisi mage bende maka ng'ato neno to nyalo chich ni nitiere kod inguinal hernia. Ranyisi moro ni ka samoro miyo luoko nyathi to neno ka duong' ma nyathi bedo maduong'. Asto samoro kendo bedo matin tie pogruok kinde ka kinde. Mano nyalo bedo ni nyathini either nigi inguinal hernia kata tuo moro longo ni hydrocele. Mar ariyo ka inyalo kingi kata jaduong' osiko fuolo to kofuolo to neno ka chieke kendo kuot, mano nyalo wacho ni in gi tuo mar inguinal hernia. Mar adek ka ng'ama kendo dichuo sama ochukore olayo kata odhi okonyre oko maduong' to neno ka chieke bende medo kuot kata nitie kaka chieke koro winjo ka nitie gima pusore. Mano nyalo bedo ng'isi ni nyalo bedo gi inguinal hernia. Makineno magi duto te okang' moko monego bed ni timo dhi ir laktar. Thoth ne seche ma ji osebiro iri kaka laktar Dr. Mamo wacho ni aneno ranyisi gi duto te. Diagnosis uthoro timo nang'o? En clinical history ugo kod jatuo mbaka, ing'iyo ni to gini chal nade, osebedo kama kuom thuolo marom nade, kopogore kod mano tests kata pichni nitiere ma ugoyo koso? Erokamano. Mokwongo mimulo mar adier ni jatuo kobiro en mbaka mwagoyo kode. Wapenje ni ang'o mosebedo ka timore, opimonwa ni chieke osebedo ka kuot, osebedo samoro owinjo rem, samoro osebedo ka ng'ok. Mar ariyo bang' mano wabiro twacheke. To kwa cheke nitie test mwatimo wanyalo ng'iso jatuo mondo chung malo, ka en ng'ama dichuo wapimone mondo afuol. Asto watiyo nyaka gi lony mwango mar ng'iyo nafas mantie. Mar adek kwadwa ng'eyo koro ka nafas no rom nadi mondo wane ka sama wadhi bero wadhi timo nadi, to watiyo gi ultrasound. Wago picha mar ultrasound. To ka jatuo obiro ka tuo ahinya to en jatuo kata samoro nosobare
to wanyalo timo ne test mar CT scan. Lakini ng'enyne en mana wuoyo gi gima iluongo ni physical exam. Winjo kiwacho kacha ni kane en jatuo manosetimne bero. Kanosetimne bero nyalo bedo ni en bero moro amora koso mana bero mag hernia mowe inguinal ni. Ng'enyne en bero mar inguinal hernia manyalo biro ma kendo duoge. Lakini nitie jogo ma osetimnegi surgeries moko kata bero moko kaka jok manotimnegi surgeries mag golo prostate. To nafas mar hernia no kendo oduogo yudore. Mano be nyalo timago, nyalo miyo ng'ato yudo inguinal hernia. Lakini ng'enyne to wayudo jogo ma otimnegi hernia chon to kendo hernia no duogo ema nigi shida mar recurrence mar inguinal hernia. Thuolo mar duogo. Manyiso ni ng'ato nyalo bedo kod inguinal hernia. Timne bero kata timne thieth. Kae to gini chak duogo kendo orika. Onyalo timre kamano kuom kidenyi mopogore. Mokwongo iyudo ni ng'ama osetimne bero ni iyudo koko wewo nochocho tiyo gi ndawa, otiyo gi kong'o. To bang' bero to poko wewo mago. To kong'o gi ndawa shida magikelo ni gimiyo koro chango mar dhano bedo matek. Koro ka chango ok bedo matek to koro thuolo mar hernia mondo thieth bedo matek. Mar ariyo inyalo yudo ni nitie jogo ma dendgi dongo kata waluongo ni obesity. Niwach sama en gi bor, inono ka bor ok chang kaka ring'o nyalo chango. Koro iyudo ni ka bor ok chang maber kendo thuolo no chako timango bedo to koro kilo bende ok dok piny, kilo medore. Mar adek wanyalo yudo ni magi jok ma samoro notimnegi bero to wasiko wanyisogi ni ng'ato ka wik madhi 6 kata dwe achiel gi wige 2 ma ok oti tich moro matek, ok oting' gimoro amora, obet abeta kowe kanyo chango. Tineno ka jowa moko thoro dhi dok e tich niwach ng'ama dichuo nyaka chapni. Sama koro dok chapni cha to oyudo ka hernia bende timango rika kata duogo. Chiek dhano wabedo ga kod chiek kacham kachiche daktari. Thuolo chal nade ni ng'ato nyalo bedo kod hernia ni e chieke ne duto te koso en ga konchiel komako konchiel to onge thuolo mar bedo kode komachielo bende mar chiek nikech kaka dhano chwere nyalo bedo kacham kachiche. Erokamano Ruth. Ng'enyne waneno jotuo gi right inguinal hernia kata gimiluongo ni makor kachich. Lakini nitie jogo ma nyalo bedo gi kor kacham, nitie jogo ma nyalo bedo gi kor kachich gi kor kacham. Magi waneno ahinya jok ma tiyo tije mapek ma kendo timango machukore. Joma nigi chandruok mar olo pi. Mago samoro niwach chandruok cha koro tima bundich dichiel ok otim kumoro achiel to weyo kumoro nono. Koro mano ema nyalo timre. Ma en gima nyalo ni ng'ato nyalo bedo kode achich acham. Kata kachich kende mabende moch ni thoth ng'enyo kang'eyo gimomiyo ng'eny kachich moro in kaka daktari nyalo ng'eyo. Nipimonwa kacha ni kaponono ni ng'ato oling' gi gini ahinya, complications nyalo bedo. Complications thoro bedo gajruok mag nyimbich. Nipimonwa kacha ni kaponono ni nyimbich ogajore to nyimbij no chako tho. Seche ma nyimbij no chako tho onyalo kelo kudni mang'eny del, bakteria mwadendo kacha ni sepsis. Daktari, kido mar nyimbich motho othoro lokore seche molokore ni debede ni ang'o matimore kare ok ang'eyo gimomiyo imiyowa pichani daktari. E pichani wang'eyo ni mantie machiegni kodino mano hernia ma ng'ato nyalo bedo go. Tineno ni kanyo nyimbich matindo kineno neno rangi gi ochal rangi ma kwar, ya. To ibro neno ka en okwar kamano to mano ngiso ni nitie remo yudo maber to yudo muya kata iluongo ni oxygen maber. To sama ng'ato budho kata sama ng'ato budho gi shida mar hernia ma hernia omoko, gima luongo ni obstructed kata strangulated hernia, ok oyudo thuolo mar dok. No samoro hernia ni dok en owuon kata kaka nwawacho ni ng'ato duoke, osotemo duoke to koro moko onge kumodhiye. Koro ochako bedo kaka picha machiegni koda ni, ochako loko kala, ochako bedo rabulu. Ochako bedo ni onge muya, onge oxygen, to onge remo, to onge chiemo. To koso bedo kamano to chako tho, molokre rateng'. Masama koro sama inene bero tiyudo ka nyimbich moko, nitie kuonde moko ma rangi gi opogore, moro to lokre rateng', ting'eni mano koro sotho, mano bro tho ni koro watimango wagole mondo koro wakony ngima mar jatuo.
kanyo bodhi ane bang'e mondo mi ogole mondo mi okony ngima jatuo mano gin koro weche mag thieth. Mak mana ni ok ang'eyo ka ng'ato nyalo ng'eyo ni hernia ne kata inguinal hernia ne osechako tho, mano un ma kaka dakteche unyalo ng'eyo seche mugo picha kachiel kod bero, to kaka jatuo to thothne jatuo ok nyal ng'eyo. Koso nitiere ranyisi modhi winjo ka koro nyembejni osechako tho? Mokwongo, ranyisi mokwongo ni en rem mokalo kabisa. Nyocha iwinjo rem lakini rem masani koro kalo kabisa. Mar ariyo, ing'ok. Nyocha ok ing'ogi, to lakini sani ing'ok, to koro ichako kuot, ichako winjo kendo rem, koro rem ok en mana kuom kuma ne hernia nitie cha, koro rem nitie ang'o e bundi, e dendi te gi bundi. Mar adek, in gi del maliet, kata iluongo ni fever. Ma in gi fever ma ka nyocha dendi koro ok chwakre, ido ka dendi chwakre mokalo. Mar ang'wen, en tuo ma osebedo kokalo kuom kata ndalo adek. Niwach ng'enyne jogi wayudo ka koro isobeda beda gi kuotni kuom ndalo ma okalo kata mohewo adek, niwach koro remo okal ka dhi nyembich, muya bende kaka oxygen be ok chope ang'o nyembije matin. Ma bonyalo nego ng'ato daktari seche ma koro en gi rem to icho kuota, kute bende ng'eny e del, onyalo nego ng'ato dala? Magi wasoneno, ok gin jok mang'eny, lakini iboda ido ka ng'ato koro biro ka koro sohewre, ido ka koro tuo ma bakteria kata sepsis cha, ema koro ng'eny e dende, o kata wach hernia ni, koro wareso ngimane, hernia ni bende watimang'o, wadwa ni olose, koro mane ma wasoneno, to okotho ng'eny, niwach ng'eny ji ka osewinjo rem, to giringo gibiro jowa tiyo ng'eyo ka gisewinjo rem to giringo gibiro osuptal. Mapa ni kama ni kako nego beno bedo kiwinjo rem ifuolo tineno ka chieki kuot, kiting'o msigo tineno ka chieki kuot, intiere kod chandruoge ma daktari opimogi. Mokwongo ring mondo mi ine laktar, obrogo kodi mbaka kaka nowacho nwacha, obrogo ipichni moko kaka nowacho nwacha, tok go ipichni, tok magiduto te thieth thoro chalo nade. Kik idhi mabor, kik isode. Sudo nyime chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D*860 *418# Ramogi TV eno jower duto. Karan, behave. Ongeza tangata moera yoni. Oh, wow, wonderful. Mr. Sarabjit Singel, en gima tek ahinya sero meher. Mano ini miete. Okibinyalo sera. Kara onge wach. Wanyalo chako. Okay then. Okonyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main kuto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo
jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore sa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries and Attorney General. Jatend piny Kenya William Ruto waloji 11 ma owacho ni ochako godo e okang' manyien mar chuogo tend migepe. Kithure Kindiki, Aden Duale gin moko kuom jotend migepe machon ma hapgi olwar kendo ka owalgi kendo kod William Ruto. We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, because this is a betrayal of the Kenyan people. Duondod buche mag Wiper, Jubilee kod DAP-K ochung' kar tendgi ni ok gibi donjo e sirikal mar William Ruto kara tek manade. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Inguinal hernia, kuot mar chiek, kanyimbich oridore moyudo thuolo mokalo nyaka chieki. Daktari wacho ni kineno gima kama thothne kikitem duoko kendi, kikitem baro, kikitem saro, kikitem timo gimoro amora nikech seche mitimo mati nyalo kelo chandruok moro mane ok onego bedi bete. Kidenyi ma wadonje ni daktari, jatusi biro iri, migo picha, miwuoyo kode mineno ni ma ato en inguinal hernia. Thothne ichako thieth gi kar kanye to thieth thoro chalo nade? Kamano Ruth. Jotuo ka osobiro irwa kata osobiro ira ng'enyne en wuoyo kode to wamiyo gi thuolo mar yiero ka ginyalo dhi e bero. Wang'iso gi ni bero no manyalo tieko wach hernia no. Jomatindo mine moko samoro biro to penjo ni daktari to nyathina ni okwamiye ndalo moko mondo wane ka hernia ni bro timang'o, bro rumo ni wach no wacho ni thuolo mar nafas mano nego bed cha. Kuom nyithindo moko ibro yudo ka nafas no lorore. To gima wang'iso jowa ni seche moko kata ndalo mathoth ibiro gi inguinal hernia to ng'enyne wabro wacho ni mondo wateri surgery kata wateri e bero. En bero ma itimo gi jomolony kata gi general surgeons, itimo gi hospital. En ma inyalo bedo hospital ka ng'eny to ndala 2 kata 3. Ntie pinje moko molony tinde itime kaka gimiluongo ni day case. Ibi donjo okinyi titimo ni bero to godhiambo idhi dala. To lakini ng'enyno wan wach wan podo wan gi jowa poko kao tim mar timo day case ni. Wan watime mondo ibiro tininde hospital, watimo bero, alafu bang' ndala 1 kata ndala 2 to wawe dok dala. Adwani mondo mwadoge picha mar hernia mane waneno kacha ma wantiere kod ma poko loko kido kod moseloko kido.
Kakitimo bero to thothne wachona kata ni en yo ma inyalo tim ng'ato bet e osiptal kuom ndalo 2 kata ndalo 3 e pinje moselony to en day case idonjo gokinyi tiwo godhiambo. Wantiere kod Hania ka daktari Dr. Mamo idwa ni mondo mitim bero. Thothne seche mitimo bero itimang'o ne Hania ni? Igolo ing'ado pien del idwoko nyimbichie iywayo kama ne nafas nitiere ni itwang'o kositimo nang'o wuothe kodwa thothne ka kutimo bero mar inguinal hernia. Erokamano. Bero mar inguinal hernia gima watimro ni wachako gi gimiluongo ni anesthesia kata wamiyo kik ibed gi rem. Ng'enyne watimo waluongo ni spinal anesthesia ni en anesthesia michuoyo olongro alafu ido ka koro onge rem mintie e tielo. Alafu daktari kosoluoko moyweyo maber to koro wabaro pien. Kosobaro pien to wadhi twayudo kuma nafas chantie kata gimiluongo ni hernial space. To wabro yudo ka nyimbich nigi owuogi oko to ene gimiluongo ni sac. Chal ka gima ene mfuko. Koro mfuko ne wapogo gi fuonde moko mantie bero. Wasotimo to mfuko no wagolo twatweyo kata wang'ade oko niwach mfuko ne man nyimbich mang'o yudo nafas mar kale. Kwasogolo mano to kuom joma dongo kuom nyithindo kwasotimo mano kata kwasotimo gimiluongo ni herniatomy no sac wasogolo man bero no ruma koro waloro. Lakini kuom joma dongo niwach nafas cha pod nitie wakao gimiluongo ni mesh. Mesh ni chala kiraka. Aparo ni nitie picha moro nyalo neno mar nitie tia kiraka chala kiraka ma ikao kiraka no tibao to ikete kanyo tiumogo. Ichalo gi mibao. To en mesh kata en ang'o masi iluongo ni synthetic ma bang' ndalo moko to lokre aloka to koro oloko kido ne to koro kanyo oloro nafas no kabisa. Alafu koro walora pien to jatuo miyo yath mar amuonya mar antibiotic bang' ndalo 2 to koro timang'o odhi e ot. Adwa ni mondo mi ichak ipimnwa bende ni thoth kosetim ne ng'ato bero kata surgery. Osemiye yath antibiotics mondo mi kik kute bed kanyo kata kik oyud infection odhi bet hospital kata odok bang' ndalo 2. Ere kaka ng'ato onego bed ni ritore tok koseyudo bero kata kosetimne bero mar inguinal hernia? Erokamano Ruth. Mokwongo gima wanyiso jotuo mokwongo ni mond kik ti tich matek. Mano mokwongo. Mar 2 jogo ma tiyo gi ndawa kata gi kong'o wakwayo gi mond giwe ndawa to giwe ang'o giwe kong'o mond chango bed maber. Mar 3 wanyiso gi ni kuma watimo bero no kata gimiluongo ni incision site girit maber kik bed ni koro nitie kute madonje kata kik bed ni nitie chilo madonje niwach kodonjo gi kute koa oko nyalo dhi nyaka gi iye. Mar 3 wanyiso gi ni mond gibed joma at least wuotho kik obed ni ka otimne bero to beta kata oninda e ot. Mago nyalo kelo chandruok moko mopogre kata mohewo kata kaka bero no kel. Ko mage ng'enyne wawacho ni wang'is ji. Lakini kaka nawacho ni pinje molony to magi tinde gin day case. En ng'at ma itimo ne bero kawuono to kiny en e tich. Okinya kata ng'eyo ni ng'ato nyocha odhi e bero niwach gitimo gimiluongo ni laparoscopic surgery kata keyhole surgery ma sani pod wakawo lony mar time mondo thurwa kae jowa bende ndalo mabiro oyud thuolo mar yudo thieth machal kamano. We aduoki chien matin daktari. Kaka ndawa gi kong'o tipimonwa kacha kendo kotende kod chenro mar penj laktar wayudo gani miyo cells mag del kata chango bedo matek nikech leche mag del bedo mayom kod weche makamago ting'o gik mapek nyalo miyo kamano bar chak yiech kendo wachako bedo gi chandruok. Iwacho kacha ni ng'ato bende konego bed ni nindo kata yweyo mang'eny bro miyo obedo kod chandruoge mopogore kod hernia. Chandruoge mopogore kod hernia gi nyalo bedo mage? Jogo ma osetimne gi surgery ing'eni surgery waluongo ni en gima chal ka trauma. En gima ok ni pango niwach nitie gik mitiyogo nitie yedhe manwatiyogo. Mokwongo ng'ato nyalo bedo gi kuot mar tielo kata gima luongo ni DVT. DVT ni en kuot mar tielo niwach remo ogudore e tielo niwach ok iwuothi koro remo ok ringi. Ka omedre ahinya ma koro remo mogudore ni ochopo nyaka e obo to ng'ato nyalo bedo gi tuo mar pulmonary embolism. To
to mano en tuo manyalo kata miyo ng'ato koro wito ngimane nono. Nyalo bedo ni jatuo ibro yudo ka koro rem medre niwach koro ok owuoth maber, ok otim activity, koro ibro yudo ni koro rem siko bedo mang'eny. Onyalo bedo gi gimiluongo ni hematoma kata iluongo ni scrotal hematoma. Sama wabero cha ntiere remo mawuok matin to dhiga e duong' mar ng'ato. To ka okin ng'at mawuotho tibro yudo ni ka remono pod otimang'o pod gudore kanyo. Koro wang'iso ji ni ng'enyne kisowuotho to fundegi ka koro nigi activity maber tibro yudo ka remo ringo, koro gik ma complications mang'eny mag hernia go to koro onge go. Lakini ng'enyne en bero ma onge complications ma thoro mang'eny kabisa. Chien kata ni mulo no kata ni hernia ni nyalo rika kata nyalo duogo kendo kata kosetimne ng'ato bero. En ang'o ma ng'ato onego bed ni timo mondo mi kik gini duogi kata konyalo geng'o mondo mi kik ochako doge bero ponono ni osetimne bero mar inguinal hernia ni? Mok mana ni awach ni nitie jogo ma kata kosetimo gik moko gite pod bedo ga gi tuo mar recurrence mar hernia. Onyalo duogo. Mano ka ing'iyo kwan achiel kuom 100 ibro yudo ni gin kata 1% of the population mosetimne gi hernia gino duogo. Koro mano kata kwatemo reso ka dakteche samoro ok wanyal reso. Lakini e thoth jowa to wang'iso gi ni tich matek giwe, tiyo gi ndawa ahinya giwe, kigibed joma nigaraka mar doke tich, mar kata ni isiko idwa ni tije mang'eny niwach mago bro kelo pressure, to pressure gi pekno ok dwar rem niwach mano bro kelo no hernia kendo. To ne mine mantiere gi ich bende itemo iketie weche mang'eny manyalo miyo inyuol nyathi ka ndalo ne podi mondo mi wageng' hernia ni kuom nyithindo. Tematek idhi e klinik mondo mi cheki tai inyuol e seche mowinjore, kik inyuol nyathi mantiere kod inguinal hernia. Daktari, aneno ka thuolo mayo wang'wa mokalo ka adwa ni mondo mi koro imiyo oganda wa puonj makende puonj mogik kotenore kod weche mag inguinal hernia. Erokamano Ruth. Ago erokamano kuom penj laktar niwach en chenro mar konyo jowa. E wach inguinal hernia gima nyalo wacho ne jowa ni iyud thuolo mondo ine daktari. Idhi e klinik, obed osuptal mar serikal kata obed osuptal mopogore, ne daktari mondo timang'o omiyi chenro kata omiyi lony monego bed ni itimo. Kik jowa kendo luor bero. Bero en mana kaka muonyo antimalarial o chal kata kaka muonyo yath. En mana thieth moro kaka mora kaka mokonego bedi. Mane manyalo nyiso jowa. To bende nitiere gimoro ni klinik mar jogo ma samoro osethiedh kata osetimne gi bero mag hernia mondo mi tim follow up. Ng'iya ni kaponono nyalo biro, ng'i kaka inyalo geng'e gi chon koso mano e gima onge. Ka osethiedhi ka ponono noduogo ichako thieth kenda fresh. Gima watimo ni kwasotimo ga bero to waneni bang' wik achiel. Bang' mano wabro neni bang' dwe achiel. Bang' mano koro wabro neni bang' dweche auchiel, alafu bang' higa achiel. Mondo wang'e ni ok ibedo gi shida mora mora to kendo onge recurrence mar hernia ma osobiro kata hernia no koduogo. Koro ok en ni wabera to wawiti wateri e gweng'. Oyo wang'isi mondo iduogi mondo wang'i kaka idhi to ken ng'ama nigi chandruok moro manyalo bedo gi hernia e cheki mopogore, mano be wabro ng'isi mondo kantie gima onego bed ni timo mondo itim. Mantiere jomoko manyalo bedo kod thuolo mar bedo kod hernia e cheke machielo. To nitiere gima unyise mondo mi otim. Unyalo nyise mondo mi otim ang'o? Wach ni ka en jaduong' kata mane nyocha chukore to en gi chandruok mar chukruok, wanyalo ketone yedhe mondo koro chukruok no dog piny. Ka gin jotuo mogo man gi tuo mar prostate to wanyalo timo negi bero mar prostate mondo koro wagol prostate no mondo chukruok mantie sama ng'ato olo picha koro chukruok no dok piny. Makaber to nego beni ng'ato wuotho tok juma achiel koseber dwe achiel higa achiel, tiende ni ung'iyo kaka ng'ato progress, ung'iyo kaka ng'ato medo chango mondo mi kik obed kod chandruok mar gini barore kendo kata infection. Kaponono donjo tiyudo inyalo yud kaka ithiedho. Daktari, ponono ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye Kisumu ka? Erokamano Ruth. An kaka naso wacha puonjo University mar Uzima, lakini akonyra gi jopiny e osuptal miluongo ni Ahava Hospital man kona maji Manyata maiboma ma Kisumu. Namba simu miyudo go en 071 4 8 1 5 3 3. Anuoyo kendo
nono abiriyo ang'wen aboro achiel abich adek ariyo adek. Erokamano ahinya. Inguinal hernia ok en juok, ok en gir anyuola, en tuo manyalo biro kapo nono ni nyimbi ich matindo kata madongo oyudo thuolo mar kalo. Inyalo thiedhe, inyalo geng'e, kata inyalo geng'e mondo kik ochak obed kendo. Ne Dr. Mamo erokamano mang'eny. Ne jogo picha mawa erokamano mathoth. Ne director na Philip Ochieng, producer na Pape Chokoth, kod team duto te ma obiro kanyakla mondo mi okel chenro mar penj. Laktar erokamano mathoth. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Kwa kiwango cha 1.2%, ulipe ndani ya siku moja, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka mmoja. Bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB, for people, for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya Kenya. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544*25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendwa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo first time alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. E piny mopong' gi gweth kod mwandu. Nyako ni dalagi gin gi pesa. In ka ng'i baba na giri mar pur mar karot ne okane kidhi nyalo. Nyako marawera ne nigi gik moko duto mak mana hera. Abiro kanikechera. Valu wako. Aero ng'at mineno wekona wach ng'ano. Rawera manohero ne onge gima ne onyalo chiwo mak mana chunye kendo mano ne oromo. Kata kamano, hera nigi pek mamage. Okanyal support gino kata dide kata dechiel. E lweny mar hera kod ratiro, be gibiro loyo lweny no? Idhi tedo ne sudi wuodo nyinjo ka maonge kata mbele wala nyuma ne koro kakirwako. Ne poda heri ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV.